Jodak magweng man kama mayudore Loitoktok e kaunti ma Kajiado owuok oko mar kwedo chenro mar gedo mar yawo e aora ma Rumoru. Jodak oywak ni ne ok ochok pachgi e kinde manochak chenro ma kamano kendo ni puothegi ne okaw maonge chudo moro amora. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Ma e chal mar chenro no mitayo gi bod mochung'ne keyo pie puothe pachoka. Nyaka ne ochakre gwenge gi ma Loitoktok kaunti ma Kajiado higa mokalo. Ywak mowuok kuom jodak osemedore. Jodak giwacho ni onge romo manoketi gi jopiny mar choko paro ewi chenro no mar gero yawo kendo ni gedo no itaya piny wera ni onge ranyisi machiwo ote mowinjore ewi chenro no. Giwacho ni tich makamano ne ok ogo e sei kod bede mingepe mowinjore kama oting'o mano mochung'ne rito alwora NEMA. Project yenyewe imefanywa hapa. Hakuna kibao ya kutuonesha ni project imetoka wapi, ni ya nani, who is the contractor. NEMA report hatuna, public participation hijafanywa na imeharibu shamba zetu sana. Kamano bende, jodago wacho ni gedo makamano osekelo midhiero maduong'. Kagikoni ne ok ochulgi kata ewi puothegi mane okaw. Olalo mane tiyo godo e ng'ado aora ma Rumoru bende ne okethi, kamano noweyo jopuonjre gi midhiero mar ng'ado aora no. Ahinya to e kinde ma ula ng'eny. Ule contractor aliyepewa kazi hajali watu wa hapa, kwa sababu hii mto ng'ombe zinakunywa maji, watoto wa shule wanapita hapa from the other side of the river kwenda Loitoktok kusoma. Saa hii sisi wazazi ndio tunaamka saa 9 usiku kuvukisha watoto mto, na contractor ta mwenyewe ni very rude. Tukijaribu kumwambia tutengenezee njia mbadala hataki. Kuharibu shamba yangu inamaanisha imechimbwa na tractor about 3/4 of an acre without compensation, na hata bila kuona watu wa Kenya Lands Commission na bila kuona watu wa NEMA. Gigolo kwene jochung' mopogore sirikal mondo ne giketo jopiny ler ewi gedo makamano, kamano biro neno ni gikonyore e puothe. Gigolo kwayo mondo ne ni olalo no kod yore mane okethore olosi. Vile hii damu imetengenezwa hapa ni kumaanisha sisi hatutapata maji. Maji itakuwa inateremka kule, maana inateremka na free flow. Sisi tumeambiwa eti tutapigwa na sola, lakini hiyo kama saa hizi weather ya huku karibu miezi 6 kumekuwa hakuna jua. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi hatutapata hii maji, hatuta benefit kwa hii maji. Tulikuwa naomba serikali kama ingeweza kutusongeshia kule juu ndio kila mtu aweze kupata, maana hata tauni yetu ya Loitoktok haina maji. Mahali imefika hata mradi hatuelewi inaendelea inasimama, hatuelewi. Maana hata hatujahusishwa katika kazi inayofanyika mahali hapa. Tuliona tu kumeharibiwa, miti zimeng'olewa, kukachimbwa ovyo ovyo na pia sehemu kabaki hivi. Katobere ni jopiny go ywak. Gedo mar yawo no to pok odhi nyime chakre dwe mar 4 higani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.